Why do you think? Because kata mana nyoro you cannot say ni nitiere ni kata neighbor wano ko abstain nikech no kwang'eyo ni county mane mano we can't tell. You can't tell. Yeah. Manyiso ni en ang'o makoro nyaka Kenya nyaka kete kanye nikech ka nyiego moro osebet ni ineno rika gima ine nyathi maduong' kata nyathi moher maideso kata ine nyathi makoro wacho ni wiyi ni malo. E samoro imanyo kaka iduong'. Ang'o ma Kenya nyaka tim? Okang'o no wacho gimoro ni imbi chakino e professor ni diplomatic engagement nyiso ni tudruok e kind piny Kenya gi pinje mamoko obed pinje ma libamba manitiere machiegni kode ma gin godo e kweth achiel mar East African Community kata pinje mamoko ma bende nigi oko ma Kenya ni godo gi tudruok machiel kachiel obed e yore mag ohala kata weche mag siasa. Ang'o ma Kenya nyaka tim? Mokwongo ya pinje ni uparo ni jombetre ma piny Kenya osebedo ka yiero kadhi e pinjegi gin jok ma oromo chwalo agenda makata koro ng'ise ni okang'o ine jambete mar piny Kenya kuom ranyisi e piny makama okado luongo nying piny moro amora nikech ng'ato nyalo paro ni wagete ine piny makama to in kod ng'eyo gi kaka piny no tiyo nikech wanyalo paro nitiere thuolo moro ma kane itimo piedho kata igoyo kogno moko kuom jombetre tipenjo ng'ato ni to boma ma Nairobi ni en yuto mare rom nade to ng'ani ok nyal fwenyo ni yuto mar boma ma Nairobi mitere kaka boma maduong' mar piny munju bende dhi bede jambete chalo ma nyiso nang'o jok mwagolo kata jotelo mitero kaka jombetre bende gin gi ng'eyo mar diplomatic engagement ma uwacho ka mondo piny Kenya bed ni ochung' kamo ong'eyo godo kaka onyalo tudre gi libamba mage. What mara dia nikech naneno wechego kata kinde mne watimo tijewa mag climate change nikech an mana keto structure mar timo negotiation mar African Union. Yes. To kaka ne watime in fact kalure gi wach mokang' wacho diplomatic engagement gima ne watimo nikech ne waneno ni kane wadhi negotiate global space. Yes. To ni lowa marach as Kenya and even as Africa. Koro gima ne wacho ni agini waket structure moro ma ji nyalo bet gi winjruok. Koro ne kaka negotiation ne time gi in the regions mokwongo. Itime gi regions gi blocks and so on. Then gini biro STC the ministerial. To kabiro ministerial gik ma technical go. And we had agreed ni gini oborotate Algeria make ko wuok Algeria to odhi Botswana ko Botswana to biro koni. To ne gimoro amora ma jogi osewinjre is final. Jomage these ministers regions Yes. regions gimoro gi en final kata unu neno ni you follow a different path and then ne waketo committee mar president ni ngone chaos committee of African heads of state on climate change. Makibaki was a member actually ne gin 11 members gima ne wawinjre kendo ni jok ma jogios kagi se winjre at that local level koro gibiro the presidents will pick those things and give details to the sovereignty. By the time majogi giloso kagin giwacho details gikalure gi dwaro gi mag pinygi to ging'iyo ni Africa to ne wawinjre nade to gima timre en ni in most of these places kata jo mag jo diplomacy gikian to wase winjre nade ko was to wase winjre nade to Uganda winjre nade to joko winjre nade iyudo ka Odhiambo Omenya dhi kacha adhi wacho gik ma make sense kabisa kalure gi book kenda wacho gik ma make sense kalure gi dwach Kenya. To meanwhile okapenjre to jok moko giduto why are they holding this position and then how do you then start influencing that position gima nyaka wach ni kendo George Okangoya also knows influencing African presidents or any president for that matter is no joke. A president is a sovereign, he represents a sovereign country and they have interests and they've got interests also. The best that can be done at that level, you use these platforms to harmonize those influences. SADC was sending that letter. I'm telling you, no president of SADC was bound by that nonsense. Magi emna Dwach Secretariat. Emna Dwach Secretariat that will make this support. But meanwhile, gibate mrega and gigokaji ose winjira those bigger levels. Ibo yudonango, majority of the presidents will actually follow them. Okay. Just as good behavior. Nothing obligates them to follow them because each country is sovereign. Okay. Each country can vote whichever way they want, regardless. Okay. But meanwhile, kaka awacho Serokura chande. Serokura dongene wan gimwencha African Union. Dongene odonjo as deputy. Why? It was easier for us
the big whatever, the big picture there, it was easier for us to do the horse trading, and then of course this was also a seasoned diplomat. Okay. Okay, Okango. Gimoro Prof Lieko kanyo mameta ahinya.